gino manigi teko office mar Attorney General ma kigolo office of the Attorney General iyudo ka ji ong'eyo ga kopogore gi yore mag chik ten public seal. Koro pok ayudo ratiro kaka giwache ni nikech ng'eni nitiere gimo midwa gole nang'o tang'o midwa tere office of public service. Mar ariyo kaluwore kes nonoga itimoga history ma Kenya ka gi migepe mang'eny iyudo ka migepe inyalo loki samora mora iyudo ka public service oriwo gi devolution seche moko kere kang' chiwo gokinyi to pogo public service deriyo ochako kawo public service oriwo gi machielo. Koro an independent gima very important ne public machalo seal onego kawo to wear office of Attorney General nikech kano a seal of the government is en kaka gima kasungu luongo ni legal entity nikech kumogoe en amuru mar japiny manyiso ni ma authority mar Kenya. Koro authority mar Kenya no kete kacha nikech ni nene kaka ratiro mar chik koro ne riwe kar chik ma kumogoe no onego bed gi gima kasungu luongo legal authority manyiso ni onego bed gi teko mar chik kumigoe no makogoe to ong'ene no goe office mabo mi teko mar chik. Now Raymond wacho ni mondo ter office of public service. Kamano mana kama lere kar kanyo. Mana mondo mowinja ne gino ma ogeto teku ni mano mar Attorney General. Wonya ne sikana molos to kanyo kod Lydia Okeo ka otenore kod paro makama mochwal kod Daktari Raymond Omolo jagoro mongiro migao mar arita pacho kae. Jokanyo migao mar arita nochopo nyim komiti marango chike kod ratire pacho ka, the Justice and Legal Affairs Committee JLAC. As a ministry,